Adwa loso gi joala nikech kawuono iwacho ni en chenro mar mine. Adwa wuoyo gi joma mine nikech joma mine kikao data maber tiyudo ni joma mine nitiere ohendni mang'eny, especially matindo tindo gi moloyo joma chuo. To joma chuo be nitie, to kikao data to joma mine ng'eny. Koro adwa loso gi joma mine. Mokuongo kidwa loko ohala, kik iloko ohala nikech ng'ane loko ohala ni endi to kendo ng'ani o succeed ohala ni odhi maber go ohala. Ng'i maler ni kama idwa loke ohala ni idwa loke to joma aluora mar kanyo oting'o jomage, oting'o joma mine, oting'o joma chuo, oting'o joma nyithindo. Inya idhi kamoro miyudo ka sikunde ng'eny. Dong' aya ohala mar twang'o ni nyithindo school uniform. Adhi kamoro mang'eyo ni nitiere otende mang'eny. Dong' aya ohala mar uso alot. Koro nyakwa ma supply go tendego. Wang'e ni to ohala mane mwanyalo timo kaluwore ga aluora marwa. Mar ariyo, joma mine nyaka mere nafas mar dhi training. To kochuno ni ginte nyaka dhi training. Ene ohala be seche moko nitie moko miwacho ni nyuolo goji. Ng'ama nigi lweto ohala. Ng'ama nigi lweto ohala. Makati dhi training kata ko dhi training to gik moko dhi adhiya maber. To wamire uru nafas nikech ing'eni tich mondiki, iyayudo ni ondiki tich but nyaka imed go ohala. Tich ok nyal miyo ng'ato dhi maber ahinya, but nitiere moko but nyaka imede go ohala matin. Koro ohala en gima ber ahinya. Watimuru ohala gi chuny achiel kendo wami ohala nafas. Seche mitimo ohala, we timo ohala gi kiawa. Miri ohala, chiwri te kitimo ohala. Ing'eni seche moko kibedo gi kiawa to kimiri mijing'o mar timo ohala maber. Kiko bed gimoro ni part time. Ing'eni ohala be en gimoro ma nyaka ibed kiluwe, nyaka ing'e ni to odhi nade kinde ka kinde. Iluwe ni to odhi nade. Luwore gi ohala miyawo. Nitie moko machuni nyaka koro ibed gi buk gi kalam. Emomiyo ineno idwaro ni mondo seche moko gidhi training. Mondo inyalo ndiko ni kawuono stock adi manodonjo, tadi mawuok. Mondo gik moko matindo tindo minyayudo ni ng'ato chamo stock, machak cham capital, macham profit.